Jatend piny Kenya William Ruto wuok oko kawacho ni nengo wuoth manyocha odhi e piny mar Amerika ok okawo omenda mathothgi ka ipimogi kaka nengono ne dhi bedo poni di nyocha otiyo kod ndek kambi mar Kenya Airways. Ruto loso bang' jopiny golo ng'ur ewi gimomiyo nyocha otiyo gi ndege ma omuonyo moho siling milion 200 kowuok e aguch jo-Kenya. Ka jafwambo mar Walter Nyambaga leronwa jo-Kenya kod jotelo mamoko omedo chwako liet na jatend piny ewi bajet mar wuodhno. Limbe manyocho mako piny Kenya ka imenye gi ango jopiny, josiasa, to kata joket mwandu. Limbe jatend piny Kenya William Ruto piny Amerika, magikone to ne orumo kendo duogo pacho ka. Makmana, ni liet mar nengo wuodhno to pod oluwo jatend piny. Ng'ur, nyocho wuok e gimomiyo Ruto nokodesa ndege kido mar Boeing 737-700 kuwuok e kambi mar Abu Dhabi Best Royal Jet Group e piny Dubai. Ndegeno mating'o jowuoth 34 moyangore ni ne nengo ni omuonyo omenda ma ok tin ne milion 200 e dhi Amerika dhi giduogo. Jatend piny koro wuok oko mar chiwo duoko ne jogo ma penjo wach nengo mar ndegeno. Ruto kokale mbui mare mar tudruok mar X oyango ni oseluwo ywak ma wuok kuom moko kuom jopiny ewi nengo wuodhe e piny Amerika. Owacho ni kaka jatelo mani opara manyime mar jiwo tiyo makare kod mwandu jopiny en kare mar chiwo ler ne jo-Kenya ni nengo wuoth mane otiyo godo ne ni piny kipimo gi poni nyocho idho ndege mar kambi ma pacho ka mar Kenya Airways KQ. Duoko ma kamano kelo mutni e kind jo-Kenya ka moko kuom giseyo jatend piny William Ruto kuom nyiso e lela ni ne orem tiyo kod ndege ma oluongo nying Kenya ni mar nengone ne tek. Kata kamano, moko kuom jo-Kenya odokne e wi okang' ma kamano ka jatend piny kuom thuolo malach tiyoga gi ndege mar kido mar Focus 70 mane kod igni 30, ndege motisi ni Arambe 1 mating'o ji 26. Wuodh Ruto e piny Amerika nyocho ywere kod jotelo ma kwan-gi ok tin ne 30 kowuok e pacho ka. Jatend kweth makwedo sirikal Kalonzo Musyoka bende owuok motegno ka sayo William Ruto kuom kodesa ndege kata odoko ni KQ ni kod nyalo mar chwale oko kaka ne timo kod jotend Kenya mosekalo. We've done these things before. It would be very interesting for Kenyans to know how much it would have cost, right, to fly the president by KQ from Jomo Kenyatta to New York or even indeed to Washington on a regular flight, because that's what President Kibaki used to do. These are normal ways of travel. And what President Uhuru, for example, will do with the Foka Friendship, which was procured by President Moi when he was there. Kalonzo dwani mondo Ruto ketie ler kuma ne ogoli omenda mar tayo wuodhno mangima kanyakla kod jotelo mathoth manyocho tene. You pay 200 million shillings to fly out and you scrap school feeding program. Unatoa chakula kwa watoto hawa ambao hawana hata wazazi, wengine ni wasigo parents, na unatumia zile pesa kupanda ndege. We need this voice of the voiceless. Walter Nyambaga, Ramogi TV.